ni tim kama tichulo kama mano ok en muma. Kaduke gwenge mashaka hola county ma Kilifi waneno ka thoth oganda mowito ngimagi kata mago mabende oyud kantiere hali marach bende ngimagi ni kamarach kaluwore ni pok giyudo chiemo kuom thuolo malach ka bende nonyisi kanyo migi puonj manyisogi ni gitwe kuom ndalo buora ka ponono ne githo bang' tho to koro gidhi romo gi jawar. Wayudo ka mine gi nyithindo thoro bedo mathoth kendo yudo ka kwan mar mine gi nyithindo ema ni malo moloyo. Nitie paro mosewuok mpogore opogore. Dipo ni kanisa dhi kata tiyo marach gi nyau mar joma mine gi mano mar nyithindo. Ere pachi wachne? Pacha to wacho kameri. Jal ma bishop kata en archbishop kata en cardinal kata en gilemo man kata en apostle kata en gilemo archbishop en a wrong teacher. Is a wrong teacher. Nikech muma konge kama mama yene mondo ngato lem matho. Isa predict gaboro wesa abich wacho ni lamo manyasaye iko en lamo magonyo majogo. Gonyo ngato kani tuo kata ngato lamo griyo ngato griyo kech ilem nuke nyasaye timono to ok ni lam nyaka tho. Ilamo mondo gino time. Kech mama chon nitie gik moko matimo mana ka ngato lamo griyo kech kitabu mar injili majana muma wuoyo ni nitie makama ko wuogi to mana kuom lamo griyo kech lamo griyo ok ni lamo griyo kech mondo kori tho. Ilamo mondo nyasaye timono to lamo nyalo lamo ndalo 4 kata ndalo 2 kata ndalo 1 kata ndalo 5 an awuon mawuoyo kod ni aselamo 21 days to nalamo kenda nok alamo ng'ato achielo ineno to kana tiko lamo na nyasaye mano chako timo gik makoro time ngima madongo nikech noluonga gi nyasaye nok atime kuom dwaro na wuon tatime ka nyasaye machuna mondo nyatime. Rokamana inya Bishop bende aneno